Erokamano maduong' kuom yudo thuolo mari machielo matudri kod Ramogi TV e odiechieng'ni ma en tarik 1 dwe mar Ang'wen e higani endi mag 2023 ma en chenro mar ang'ich welo kuma bende wagota rubine gwenge mopogore opogore pacho ka wakelo ni weche manyien ma bende osetimore e odiechieng' ma kawuono, mago weche mag siasa, weche mag dongruok e kinda mamoko ma bende wamiyo pek gin magi. Lwenye ne jofwambo medore ka koro jalup jatend piny Rigathi Gachagua seyo ute fwambo kuom gima owacho ni gisiro Azimio. To wawinjore nikech wan joma luwo chik ni kaber to wate wayiere uru ni maandamano rumo sama sheria otimre nade oyie. Jokanyo mopogore opogore e kaunti ma Migori owinjore mar bago ng'anyo mamuol e kinde ng'anyo mibago gi Azimio. I want to order all members of academic staff that come Monday, if you have not received your salary, don't work. Riwruok jotije mbalariany okwedo chwalo tijegi chakre wuok tich ka ok ochulgi osachgi. Machiegni kendo nyinga jailieta jaloko marwa en Winnie Adoyo ka wechegi bende iluwo kokalo e mbui marwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Oganda mawuok e sekta mopogore opogore ma bendo tingo josiasa, johala, bunge la wananchi, jobodaboda kaachiel kod jotend kanisni kod mamoko owinjore kod timo ng'anyo mar kwe e kaunti ma Migori. Winjruok ma kamae nochopie e kinde romo ma bende nokelo oganda kamoro achiel ma bende notele kod jaod bura ma Suna West Peter Masara. Masara okwayo johera mag Azimio la Umoja duto mondo dhi nyime kod ng'anyo mar kwe. Owacho ni oganda ok onego wang' apaya kata ketho mwandu ji seche ma ging'anyo. Bendo kwedo jong'anyo majuogo jowuoth mamoko matiyo kod apaya ma bende sir motim kod jakoma bunge la wananchi ma Migori Charles Osewe mowacho ni gidhi nyime kod ng'anyo mamuol. Jogo maluwo bang' leader mar Azimio Raila Amolo Odinga ok joma mayo jomoko mwandu, nikech kimayo japiny kendo mwandu to ngima mar dak be nosedhi malo momiyo wang'anyo. Koro imiyo mzigo no chako bedo ne japiny. Wachako wawinjore ni barabachwa ok waketh mwanduwa kendwa. Wabro loro daraja gi kite kendo kabisa gi yore te to kwa wangi. Wawacho ni ng'ato kata idwa kelo kidi gi tinga kel, kata idwa kele gi lori kel, to kwa wang' yo makiny wachako tiyo. Kik yaw dukani sama ji ni ang'owa maandamano. To wawinjore nikech wan joma luwo chik ni kaber to wate wayiere uru ni maandamano rumo sama sheria otimre nade oyie. Maonge maandamano gotieno. Ka wademonstrate uru ka ok waketho gigewa kata ka ok waketho gige ng'ato binafsi, nikech kiosk mar nyawadwa konye. Wa agree maber ni police dhi mondo miyo biyo ritwa. Police enege chik baro mondo biyo ritwa. Wadwaro ni mondo kiku provoke jopiny biuru kung'eno dhi ritowa. Kabano bende ka wadhi nyime eni jopiny mawuok Ajulu Ward e Kisumu County oyudo kony mag chiemo kowuok kuom piny owacho mapacho kaka yor kedo kod nengo ngima ma bende oidho. Kony ma kamago nochwalo odiechieng' ma kawuono kotenegi kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo, seneta machon ma Kisumu Fred Outa e kind jotelo mamoko. Kane gilose osach pogo chiemo manonogo, Owalo olero ni chwalo kony ma kamago en achiel kuom yore mag chako chopo singo mag dongruoge ne oganda jo-Nyanza kaka nosir kod sirkand Kenya Kwanza. Seneta machon ma Kisumu Fred Outa okaw thuolo no mar kweda ahinya maundu duto mabendo seneno e kinde ng'anyo mosebedo pacho ka ahinya to e kaunti ma Kisumu. Okwayo jopiny mondo ong'any mamuol kendo orit mwandu jopiny sama ging'anyo. The Chief Administrative Secretary, we pray God for your peace. We pray for your Ng'wono makwayo e Kisumu kaendi en ni kata ka wadhi ng'anyo ing'anya gi kwe to kik wachap minewa malok e chiro wamayo gik moko. Gima litna kabisa makanene TV nyaka welo manyocha biro machalo riaka manyocha biro kelonwa kendo ndiko nyithindwa ni dukane mokao $20,000,000 nyithindwa rucho mang'idhi mano bede ng'anyo. Wakelo chiemo kama ng'eny, wakelo mchele,
gunia 300. Wakelo Uganda gunia 260. Kalure gi singo mne wamiyo jo Nyanza ka eni ndalo campaign kotelnwa gi President William Ruto mne candidate marwa. Mbaka mwadwa go gi jo Nyanza kawuono en mbaka mar kelo konyruok. En mbaka mar neno kaka factory mag niangi wanyalo kedo chako tingo gi malo mondo giti mondo jopur niango oyud pesa oyud kaka puonjo nyithindo. Kaka wanyalo konyo jolupo mondo waket factory e dho nam kaeni mondo nam rech kowuok e nam to wab process ka to iluso loka kucha. Kaka wanyalo konyo mine gi kijende gi pesa ohala. Ji adek manowito ngimagi tok pi ywero gi Oljorai Gilgil e kaunti ma Nakuru oike miechgi mantiere Gilgil kawuono. Ji adekgo oting'o nyathi mawuoyi ma jahigni 4 kod mine 2 manoywer gi pi ka gintiere ei miechgi ka ringregi noyude mabocho kod miechgi. Anyuola mag ji adekgi opar kod lit gi thuolo machuok mane gintiere gi johera maggi kapok ne giwito ngimagi. Pigo kwa familia na pia kwa eneo hili kwa sababu ni mmoja kati ya wana kijiji wetu, ni mmoja kati ya familia na ni mzazi. Na pia amekuwa ni mtu pia ambaye ni mkakamavu. Bibi yangu huyo alikuwa anaitwa Jen Talam, ndio nilipoteza yeye na kila kitu alienda katika nyumba. Alikuwa kwa rumu nyingine, mtoto alikuwa amelalishwa kwa rumu nyingine, maji kakuja ikaingia kwa rumu, mama hakuelewa kwa haraka. Kitambo hii maji bomoe tena ingia kwa hii rumu, mama walikuwa tayari mtoto ashaga. Hatungekuwa hapa sababu unazaa watoto uwale, sio uwazike. Na ile uchungu mimi niko nayo ni uchungu ya mzazi. Sababu hawa watoto hawakuwa wafe kifo ambacho tuliona wamekufa. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua dhi nyime kod seyo ute fwambo e mano ma owacho ni gitiyo kod riwruok mano mar Azimio la Umoja. Gachagua onyiso ute fwambo ni gin ema gisebedo ka gidhialo tulo kod ng'anyo mag Azimio bang'e to giwuondore ni imonjogi kod obila. Chris Owino nigi ler mathoth. Kata odoko ni moko kuom jofwamb weche mane obilo hinyo katiyo tijegi e bwo chik e kinde ng'anyo mag Azimio pod dhi nyime kod winjo rem e ute thieth. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua odhi nyime kod goyo ute fwambo kar kwedo monj mane jofwamb weche oyudo e lwet obila. They are the same people who think and believe that our government can have cracks. They are ones behind a narrative. They are the ones who are behind a narrative that Deputy President and Musalia Mudavadi have a conflict. These same people. A false narrative. Nonsense. Musalia Mudavadi and I have come a long way. When I was personal assistant to President Uhuru Kenyatta, and he was his vice presidential nominee, we worked together. I have eaten food in his house many times. I have spent many nights there. Sisi ni kama chanda na pete. So nyinyi watu ya magazeti, kama mnangojea hii serikali ya William Ruto isabaratike, you will wait for a long time. Kaoloso kuom thuolo mokwongo nyaka ne obila majendeke mak kod wang' jowi ka ketho gari mar jofwambo, Rigathi Gachagua oseyo jofwamb weche ewi mano ma owacho ni gitiyo kanyakla kod Azimio. These media people, Prime Cabinet Secretary, don't worry about them. These are Azimio people. They are part of Azimio. So you should not be bothered about them. They joined Azimio to run fake opinion polls. They wrote headline after headline that William Ruto stands no chance. They are still in denial. They are still hoping that Raila can push us to bring him into government and then they can join government too. That is why they are glorifying violence and anarchy
because they are part of Azimio. Kaka ranyisi makende ni piny owacho mar Kenya Kwanza okodewo midhiero ma jofwamb weche kaloe. Gachagua othiano ne ute fwambo ni giikore mar rado kodgi e yiero maduong' mabiro. Mungoje tuonane na nyinyi 2027. You join that Azimio brigade and your fellows tukutane kwa debe. Na msitusie sisi woga. You wrote all headlines against us. You demeaned President William Ruto. You called him a thief. You wrote anything bad you can never write about anybody. But the people of Kenya ignored you and elected him as president. The same way you are writing and glorifying violence and then trying to play victim, the people of Kenya will once more ignore you. Ewi ng'anyo mag Azimio mabiro, jalup jatend piny ogoyo kore gi nyathini piny owacho dhi timo duto mar dino ne ng'anyo mag Azimio. Monday, the government of the Republic of Kenya will assert its authority in protecting life and property and upholding the rule of law. I'm just giving that caution to those young people that it is not going to be business as usual. It cannot happen. And it will not happen because it is wrong, it's immoral, it's unacceptable. Gachagua bende oramo ni ok gibi timo twak moro amora kod ogai mar Azimio Raila Odinga. President William Ruto and I, on 13th of September last year, before God and before man, took the Bible with the entire world watching and swore to uphold and defend the Constitution. We have told their emissaries, we have no intention and no capacity to violate the Constitution. It will not happen. So the issue of nusu mkate government, the issue of handshake, is non-negotiable. Gachagua ne loso e gwenge mag Malava e kinde nyasi maduoko erokamano mane oba kod kanisni 40 mawuok e hoho mar Okak kod Imbo mar Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pod mana ka wantiere ir jalup jatend piny en ni kachiel kod jotelo mamoko mawuok Mount Kenya gisingo mar loso romo e boma ma Nyeri mano mar somo paro kaka ginyalo duoko piny math mar kongo kod yedhe mamero ji e kind rowere e gwenge makono. Kano wuoye kar chung' od bura ma Githunguri kama ne oyuore nyasi mar yango chendo mar Food for Education motele kod jaod bura Gathoni wa Mushomba, jalup jatend piny nokwayo jotelo mondo osir lwedo chendo matieko chuth yedhe mamero ji. Rigathi bende nokwayo duol mochung' ne kedo yedhe mamero ji pacho kana kada mondo ket chike maket etiyo kod yedhe go ka bende lero ni yedhe makamago sani ketho ngima rowere ahinya to e gwenge ma Mount Kenya. We are losing an entire generation. Boys have become zombies. They stay by the roadside. They are drunk. They don't know anything about tomorrow. And I feel pain that we could lose an entire generation. Shortly, in another 2 weeks, I'm calling a meeting of all leaders and security personnel in entire central Kenya, the 5 counties in Nyeri, at the residence of the regional commissioner, and the 5 governors and the senators, and all the OCSs, all the OSPDs, all the county commissioners, all the deputy county commissioners, and we make a decision as the leadership of this region what we shall do. I would want to make sure that even as my children eat in school, these children are also eating a balanced diet. So we want to make sure that whatever food we shall be cooking with our donor is food that is grown within Githunguri. Minod jalup jatend piny Dorcas Gachagua kwedo riwruok mar joma timo hera e kindgi giwegi kowacho ni piny Kenya onge koda thuolo ne joma kamago. Pastor Dorcas Gachagua obuono jogo matimo hera e kit chwech achiel mondo onyuol nyithindo mondi eka yienegi dak e kind oganda ma pacho kae.
It's a blessing to society. The others can continue with theirs, and we respect them, we honor them, because they also ought to respect and honor us. We are sovereign states, and we have our laws, we have our constitutions, and law-abiding citizens always continue to do it, whether it is on that side, on this side. I'm sure when we go to their country, we will respect, we will not speak anything about their culture because that is theirs, and when they come here, let them respect us and our culture. Riwruok jotije mbalariany ma pacho ka onyiso jokanyogi mondo kik donje tich wuok tich kaponi ogiyudo osachgi. Jagoro margi Constantine Wasonga omedo ni Vice Chancellors mabendo winjo dhie yweyo owinjo tim kamano mar yawo yo ne jowetegi manyien mar donjo e apisegi. Omedo ni mago e moko kuom gik mabende deko chwalo chudo mag osach jokanyogi konyisogi gigo tach e apise joma chulogi chieng' wuok tich kendo gibed kanyo nyaka chulgi. I want to order all members of academic staff that come Monday, if you have not received your salary, don't work. Go to your various finance offices, wait there until you are paid. These Kibaki Vice Chancellors ought to have gone for terminal leave. They have refused to leave. Therefore, appointment of new vice chancellors cannot take place effectively. What interest do they have in our public universities? Why can't they go on leave so that the councils and the public service can advertise for new vice chancellors? As a union, we are concerned because there's nothing going on in our public universities. Want to work, you will see all academic members of staff in this country downing their tools. We want vice chancellors who are due to move out immediately. Jagoro mongirore Migago mar piny owacho mabendo chung'ne rieyo timbe oganda Mary Mudhoni owacho mondo otem yore mamoko mag yalo buche mopogore kod tweyo jomoketho chike matindo. Mae owacho ni dhi duoko chien dhurruok mantiere e kuonde twech ma pacho ka. Mudhoni manolimo kar twech ma Kisii Men kod Women owacho ni mendi en okang' ma piny owacho kawo maduoko chien joma ntiere ute twech mondo dong' mana joma oketho chike madongo. Kuom mano chenro no ochakore e kaunti ma Laikipia kumane owe thuolo jotwech 170 ka bende ibiro we thuolo joma otwe ma higi tine 35 to oketho chike matindo. One of the programs that we are running across the country equally, and we will also bring to Kisii, is the decongestion program, which we are running through the community service orders. We are working very closely with the judiciary. Whenever we go to a prison, the judiciary will be able to review the cases of the petty offenses. And when I talk about petty offenses, these are people who are no longer a risk to the community. And once they are reviewed, they are released. Last week, we were in Laikipia County, in Marmanet, where we released about 170 offenders. And these offenders were released to do community work. Basically, they'll still be on sentence, but they will be helping the community in many ways. And we planted around 100,000 seedlings from our own seedbeds, the prison, from the prisons. So it is a good way of engaging the offenders. It's an alternative way of sentencing. It's an alternative way of solving an issue. Piny owacho mamalo osingo mar keto lowo maromo eka milion 3 e pur mikwoye pi kachop higa 2030. Jatend migawo mar pi Alice Wahome owacho ni gisechako chenro no e gwenge mopogore opogore pacho ka, mano mar jiwo nyayo chiemo kata kinde mag oro. Ka bende obwedo ni e higni 5 mabiro eka maromo milion 1.8 ibiro pur kod pi ma bende ikwoya ka odhi konyo jopur matindo maloyo 2,000.
Maragua 4 dam will give water to Maragua, Kandara, and maybe it is possible to give some parts of Kiharu, the Rua Kiharu. It will also give water to Mudhithi area of Kigumo, and we intended to give water to Gatanga, the lower parts, and Kandara. But the rest of the water, we shall share that water because about 180,000 cubic meters of water per day. That's quite a lot of water. We shall divide that water into two. Some of the water will still go to Nairobi. But as long as we share possibly 50-50, those are the plans. I have 3 boreholes for each ward, 1 borehole. If I get more, we will still bring, because in the meantime, as we plan to do bulk water, we still need short-term interventions, and that's why boreholes and ponds are critical. Where we get ponds, we'll also do, especially the lower parts that are badly hit by drought. We are Johera mag Ramogi Radio e kaunti ma Kisumu odiechieng' ma kawuono oyudo tiegruok e weche mag somo kod kuonde tiegruok ma bende yude lony mopogore opogore kokalo e chenro makende motisi gi dho ngere ni career fair. Ma en yo makende ma bende nogolo odok e it jopiny kendo tiegogi kaka ginyalo yudo lony kuonde tiegruok ma pacho ka. Jopiny ma bende noyuoro kar romgi bende oyudo thuolo mar romo kod jolendo mago mag nyakalondo mar Ramogi mano e chenro makamano ma bende nokelo kanyakla kuonde tiegruok mopogore opogore moyudo thuolo mar tudruok gi jopuonjre kaachiel gi jonyuol e wi kaka ginyalo yudo tiegruok kaluwore gi dwaro mar lony mopogore opogore. Kuonde tiegruok moyudo thuolo matwagi Ramogi TV onyiso morgi kaluwore gi thuolo makamano kendo kwayo chenro makamano ochope kaunti sistema kaluo. Ng'ata mosetimo form 4 kata yudo na grade mora mora, wan gi thuolo sa institute mar mi tiegruok e area midwaro. Wan gi kidienje 10 mwapuonje ji artisan, craft certificate or diploma. Watu ni wengi wanapenda kufanya hii courses za medical, watu ni wengi wanapenda kufanya courses zingine za college zingine zenye zimekuja hapa na kupata information bila kuambiwa. Manake sasa wenye tunadeal na institution tuko hapa. Ukoambia unafanya courses ya bioengineering in medical, uko hapa unauliza, usikuje tu uambiwe uko nje. You are the right spot to get the right information. Waduko erokamano ahinya nikech mae nyasi mokwongo mwatimo career fair mar first ever mar Ramogi FM, and we are thanking our partners. Ni wang'eni next time kendo wabro timo kama wapo bedo gi many more activities mar career fair makelo dongruok ne community wa. Gimokelo wa Kisumu ka en chenro moluongo ni career fair. Career fair tiende ni en yo ma wakelo godo kanyakla kuonde tiegruok mopogore opogore mondo migi kelo wach maber ne jo Kisumu. Ginyiso oganda wa kidienje mag tiegruok ma gichiwo, ginyiso oganda wa gigo madwarore mondo mi nyithindo oyud tiegruogni. Kaka oganda nyaka wang'e ni onge mwandu minyalo miyo nyathi maber mopogore kod mise motegno. To mise mora mora ok onyal bedo motegno konge kod somo. Emomiyo wantiere kod jogo machiwo tiegruok mopogore opogore kawuono ka kendo wamor kod turnout ma Kisumu. Jo Kisumu wuok ogo kar rombgi mondo mi giwinjie wach mar career fair. Gin dakika 21 ma bende osekalo kanyero tok sa achiel mar odhiambo. Tiegruok mar Ramogi FM en mano ma bende osebedo katimre ka odiechieng' manyoro en tiegruok mar jopur e kaunti ma Homa Bay. Kawuono en kanyero e weche mag somo e kaunti ma Kisumu, to bende mana kaka wach kanyo en chenro no ma bende biro limo gwenge mopogore opogore nikech waneno kata waketo maino mar tiego joneno kanyakla kod jowinjo magwa. Erokamano ahinya kuom ote magi bende mamedo donjo no kokalo yor ote machuoka namba en 236000 kaneno ka bende yaw mopogore opogore wuoyo e wach mar jadlup jatend piny Rigathi Gachagua ma bende giwacho ni mondo owe buogo kanyero jofwambo ma bende tiyo tije gi. Erokamano ahinya odhiambo jana mpaka piyo kuom ote mari kanyakla kod Haron Atela ka intiere Karatina. Iwacho ni weche ma jalup jatend piny ogolo ok gen weche makare. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ibende nyisa ni pod iluo weche manyien mago mag ang'ich welo mana kokalo mana e Ramogi TV. Wakaw yueyo matin pod waduogo gi mathoth, kik idhi mabor. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com.
Unlike other insecticides which are imported, Bold is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiew Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Machiegni kendo kawadhi nyime eni familia mar Jakenya mabende nodak e piny Amerika Edward Morema kod jaode Grace Mong'ina dwaro mondo bila oru nonro ewi nek ji ariyogi mabende notimore e dalage e kaunti ma Nyamira. Nonro mar bero manotimo hospital ma Kisii Teaching and Referral Hospital oyango ni Morema ne ogogi gimoro diriyo e wiye kabende nochwoye gi pala didek e ng'edene ka jaode Mong'ina tonode. Komanda mar obila ma Masaba North Robert Ndambere owacho ni gidino ne jotije ariyo mag dalano kidayo dhoge. Jonekgo nogolo tipo ma CCTV e odno kapok giwuok kendo gilal. Mzee aliuawa kupitia kugongwa na kifaa butu. Aligongwa mara 2 kichwa. Mama alikufa as a result of strangulation, kunyongwa, akakosa kupumua. Wale tuliowashika bado tuko na wao na bado wanatusaidia kwa uchunguzi. Aligongwa hapa na kitu ngumu sana. Alafu akatungwa mara 3 hapa na kisu. Alafu akapigwa ingine hapa. Sijui ilikuwa nini. Ni panga ama nini. Nataka kusisitiza sana kwa maafisa wa polisi wajaribu tena sana na haraka iwezekanavyo, wajaribu kutafuta hao watu, wapate ripoti ambayo inafaa, wajaribu kusukuma zaidi ili tuweze kupata justice. Familia maromo 310 kod auchiel mabende nowuok e miechegi kaluwore gi chik manogol kod jatend Migago mar arita kwe mar tieko njore e gwenge ma Samburu. Okwayo piny owacho mondo tiek chenro no mondo gidogie miechegi. Jogo mabende osebedo kodakie kambi noiro mar Longewan kuom dwe achiel koro dwaro mondo dog miechegi e seche ma koth chwe mondo gitim komo puothegi. Simfros Okinda miyo ler. Ma en kar jot mathuolo machuok ne jogo manomonji kod jokuo jamni. Anyuola gi nochopo ka tok chik mane ogol kod jatend Migago mar arita Kithure Kindiki. Hema gi noketi mar mondo miyo umgi kuom thuolo machuok magibiro bedo ka. Kichopo ka tinyalo kata paro ni en kambi mar joma ne lwenyo riembo e pinjegi. Serikali wamesema tuondoke hapo. Sisi tumeondoka. Sasa hiyo mji ya Longewan imekuwa ya Wapokot. Sisi wenyewe tumetoroka. Sasa hatujui tunaenda wapi. Hatuna chakula, hatuna mali tunaenda kuishi, hatuna manguo, hatuna vitu ya kulalia, hatuna blanketi. Unaona hapa hivi tuko na watu displaced karibu 316 households. Na wote wanaishi hapa, wanalala chini ya magunia, na hii baridi yote, wanaumia ya kutosha, watoto. Kwa hivyo sisi tungeomba muje mtusaidie. Monj makinde ka kinde Samburu okelo ng'ikruok nyaka isom nyithindo. Kakoro mine ywak ne piny owacho mondo ridarita mondo gidogie ngimagi mapile. Watafute tu usalama kidogo, watoto wetu wapate kusoma. Tunatafuta sasa mahali ya masomo. Na kenye unasoma ni mtoto. Mimi sasa sitaenda shule,
Wewe mzee utaenda shule, ni hii mtoto ndio tunatafuta sasa nafasi apate kupenya, apate kuokoa wasasi. Watoto wa shule tumefunga. Hata juzi walikuwa wameingia dom ya Longewan. Hatujui tutaenda wapi sasa. Serikali ndio tunaomba msaada ya kwamba tumekuwa refugees kwa muda. Oganda gikoro dwaro mondo piny owacho tieka pedha mar jolweny mapiyo mondo gir thuolo mar dok e miechgi mondo ginyal kata dhi nyime gi iko puothe ne pur e kindegi mag koth. Tunaomba serikali yetu wakuja watusaidie, kama vile saizi tuliacha mashamba yetu na hatujalima, na saizi mvua imenyesha na tunataka kwenda kulima mashamba yetu, hatuna uwezo wa kwenda kupanda mashamba. Sasa we are just there, tuko tu hapo kuteseka. Kopogore gi oganda gi manitiere kambi mar Longewan, yuak makama bende koro winjore kowuok e kambi machielo mar Loibornagi. Oganda gi dwa mondo mi piny owacho owinj ywak gi mondo gidhi nyime gi ngima mapile. Simfros Okinda, Ramogi TV. MCA Makisa e kaunti ma Kakamega Stephen Maloba owito ngimane tok chwoye gi pala e rakruok e kind johera mage kod jasiasa machielo e gwenge makono. Obila ma Kakamega noyango tho mare ka giwacho ni gitimo nonro e wi nek mare ka gimanyo ng'ama nochwoye gi pala. Mae notimore e kinde nyasi mar goyo erokamano ma bende nota kod jaod bura ma Malava Malulu Injendi. Jotelo mag gwengego moting'o gavana ma Kakamega Fernandez Baraza, jalupne Ayud Savula kod Senator Boni Alwale nokwedo nekno ka gikwayo josiasa owe ywaruok makamago. Kumekuwa na vita kule Huisero constituency baina ya camp mbili ya mjumbe na MCA. MCA amedungwa kisu, ameaga saa hii. Na nachukua fursa hii kwanza kulaani kile kitendo ambacho kimetendeka kule Huisero ambapo mheshimiwa anaitwa Maloba amedungwa kisu. Tutu chache e kaunti ma Kisii gin muofu giduto kata kamano kata bedni oginen gitimo chendo gi modiochieng' kodiochieng' moting'o nyaka tiyo gi simb ong'we yamo matudre kod wede kanyakla kod osiepe. Gweng' ma Bokeka mayudore Mosocho, Kitutu Chache, kaunti ma Kisii. Mae en dala familia mar David Okari ma jegin 34 ma bende nonyuol ka muofu. Okari rwako e ot ka owewa matin mar luongo wuongi. Kata bedni okonen kaka owuotho e yo, okinyal ng'eyo ni en muofu nikech otiyo gi yo maber mana kaka an gi in ma waneno. Wuongi bende en muofu kendo timo chendo mage ma onge ng'ama taye kata konye. Okari duogo kod wuongi bang' dakika 15. Giduto pok gineno nyaka ne nyuolgi. Sisi ni watatu wala ambao hatuoni, tulikuwa watatu. Nikaja nikawa bibi, huyu bibi naye alimpatia watoto 6 7 hivi. Familia mar Adriano ma wuon Dennis nene gi nyithindo 7, mak mana ni nyaka sani gidong mana 3 ma pod ngima. Achiel kuomgi en nyare ma bende nonyuol ka muofu mane boda notuomo kowuotho iyo higni 3 mokalo. Nilizaliwa nikiwa sioni, baba naye alizaliwa akiwa haoni. Sasa nilimuuliza akaniambia hii ni natural, hata kuna mwenye alikuwa hivi tangu zamani. Mama alikuwa anaona lakini aliaga dunia. Kata bedni gitemo mar timo chendo magi ma onge kony, gin kod rem mathoth ma medore nikech ogiyudo omenda michwalo ne jomodak gi ng'ol. Kiangalia nyumba yao imechakaa, imechapa kabisa. Chini haijabomwa na pia kukula ni shida. Si kazi ngumu kupika. Kazi ngumu ni kupata hiyo kenye unapika. Temo mar dago ngimagi kaka jomoko, Dennis gi wuongi tiyo gi simu mana kaka jomoko ma onge kod ng'ol machal gi margi. Magi duto kata kamano ginyalo mana kaluwore kod kony ma bende gisebedo ka giyudo kuom jirendegi. Pesa ya walemavu tumekuwa tukiandikwa majina kila siku, lakini hatupokei hata pesa ya walemavu. Tumekuwa tukifuatilia lakini hatujapata msaada wowote kutoka kwa serikali.
Mimi naonanga hapa kenye mtaisa saidia ni kuwajengea. Manokanyiro sigana mar anyuola no mabende giwacho ni ginyalo kata bed ni gidak kod ng'olero kamana inya kuom ote magi mabende medo donjora kede ka ng'iyo Facebook page marwa Bernard Opolero kamana hinya iwacho ni ineno Ramogi TV ka intiere Nyong'ong'a School. Elisha Oyo bende wacho ni winjo maber kuntiere gwenge ma Migori kuma bende wacho ni jo Migori oikore ne ng'anyo to en ng'anyo mamuol. Eric Kizito ibende wacho ni winjo maber kentiere Barkanyango Bonde Market. Ramogi TV ler adua. Alain Impela iwacho ni wuoro kuma piny Kenya dhiesani jotelo owinjo rit dhogi gima giwacho gi kuonde mabende gilosero kamana inya kuom ote gweko duto sigara machielo mabende kelo dongruok kata nyiso dongruok ahinya weche mag pur eni puodho ong'erega kaka dag chiemo gi kuonde kunyo mula. Ray Polo nigi mathoth kuma bende ng'iyo lope mabende kono ero yoyo dak kod nyithindgi buche mag mula kama gitemo kunyo yore mag yuto mage. Mana kaka biye, mine koda nyithindgi omako tich. Gikunyo lowo ka gigeno yudo kite ma oting'o mula. En tich machakore okinyi nyaka odhiambo, kendo yayo oganda mathoth e gweng' ma Bumu Tiru e kaunti ma Busia. Kunyo sudo nyaka e mier kuonde ma ji odake, ka ok odewo hik jokunyo. Kata nyithindo matindo ma onego bedie skul riwore kod joma dongo e toyo kite wirane gi yudie gimoro gigud godo duondgi ka chieng' podho. Kuna yule mtu anayofanya kazi ingine hata akuwe mtoto kazi yake ni bora aende aparate mawe venye huyo mzana aparata hapo kando apewe shilingi yake, hata kama ni besheni inaparatiwa na shilingi 75. Hasa mtoto anaweza barata hata besheni 3 4 tayari amepata kitu kidogo, ile anaweza hata pelekea mzazi wake wakanunua chakula. Sikuwa nimepeleka mahari kwa bibi yangu, nimepeleka mahari, nimetoa boma kwa sababu nilikuwa kwa boma ya baba yangu kule. Juu sasa tuko na risiki kidogo ile tunaweza tumia. Mbona tusiende hata kama ni mafuta tununue, tuoge mzuri, tukule chakula na familia yetu, tukae chini tucheke. Pek mar ngima omiyo jodak ojwang'o pur ka giwacho ni kunyo mula dipo ka oresogi mapiyo. Grama uchiel mar mula iuso siling 6,000. Egin jokunyo oketo kinda e kolo lowo mar yudo mwandu makamano. Na vijana wa bodaboda sasa hata waendi kwa barabara, wako hapa busy kubebana na magunia. Sababu kibeba gunia moja kutoka tu distance kidogo sana 50 bob. Bora tu amewekelea gunia, hata kama nukusongeshea tu utamlipa shilingi 50. Tij mula ondiko nyaka jo apiko machwalo lowo kata kite mokuny kuonde ma iluoke mula. Mtu anaangalia hata asipofanya hiyo kitu na pengine anaishi kwa maisha duni, heri aende afanye apate pesa aishi maisha afadhali. Jokunyo omako aluora malach ne romo eka 30 kaluro nitie ni tij mula ketho aluora no kod ngima oganda. Kama isipojengwa hapa mahali, udongo wa hapa uko soft sana, ni rahisi sana udongo kuumiza watu, upate ya kwamba kwa siku watu wamekufa idadi kubwa sana. Ni chemical ambayo inatumia chemical madini. Kwa usawa tungepata tayari watu kama madaktari within the circumstance. At least mtu akitoka pale apate kupimwa, wajue afya yake iko vipi, wajue yeye mwenyewe tayari yuko vipi, ndio sasa iwe iko sawa. Akati kazi itaisha, hizi ni kaburi yenye tumeshajichimbia hapa. The most important area we are interested is environment protection and management in this place, because there are about 2,000 people over a huge area of land, about 30 acres, with a lot of mining activities. So we have brought the environment officers, National Environment and Management Authority Officer, NEMA, so that they can take care of the issues concerning environment. Buchego bende choko pi e kinde ma koth chwe ka wacho ni ji ariyo lowo noiko e kinde mokalo. Midhiero makamago ok mon jodak ma hawa 20,000 donjo e buche mag mula magiwacho ni e kar konyruok margi. Ray Polo, Ramogi TV.
Tend piny owacho mamalo e bwo migawo mar lope osingo mar rakore gi moko kuom midhiero mabende juko jogo mojot e lope ma onge oboka mago mag lo. Kane oloso e nyasi mar chiwo obok mag lope 1,200 ne squatter mojot e puodho mano ma eka ne romo 621 mantiere Maweni, Mtwapa, kaunti ma Kilifi. Jatend migawo mar lope Zakaria Njeru okoni piny owacho dwa keto mijing'o e reso jogo duto mojot e lope ma onge obok. Moko kuom jod bura mano yuore nyasi no bende ojiwo piny owacho mondo mi orakre gi joket mwandu masani wuok matiyo gi obila e yako lope jopiny e gwenge mopogore opogore ka dho wadh nam chumbi. Kama serikali kuu tutashikana na National Lands Commission, tushikane na county government kuona kwamba haki ya kila msquatter imeweza kutimizwa. Kwa hivyo niko hapa kuhakikishia kama waziri wa serikali kuu ya kwamba msiwe na wasiwasi. Maonevu ya mambo ya mashamba Pwani tunataka yakome kuanzia sasa. Na wale maafisa wa polisi, mna kazi yenu ya kufanya. Achaneni na mambo ya mashamba. Mambo ya mashamba achia National Land Commission, achia county government. Nyinyi angalieni usalama wa wananchi. Kwa sababu mkiambiwa kuna watu wameumia, mawaizi wako, gari zenu hazina mafuta. Lakini mkisikia ni bwenyenye ametoa pesa, watu waondolewe mafuta yako na mnaondoa tu siku. Sisi viongozi wa Pwani, sisi viongozi wa Kilifi, tunataka kuhakikishia kwamba sisi ndani ya Kilifi na ndani ya Pwani tunataka maendeleo. Shida ya maji, shida ya vijana hawana kazi tuweze kutatua, bali si mambo ya maandamano. Jopur mawuok e kaunti ma Nyandarua kwa mondo tim pur mar kiko cham e puothe mano mar jiwo aguch chiemo e gwengegi. Jod bura ma kaunti no Faith Gitawo kwa jopur go mondo pur chiemo mopogore opogore e puothegi, ahinya mago manyak kata kinde oro. Bendo jiwo gi chik pi e kinde ni mabende koth chwe magibiro tiyogo e kinde oro, mano mar jiwo chenro mar piny owacho mar pur molony kata smart agriculture. Nahimiza watu wetu wa Nyandarua, there are so many other things that we can plant. Kuna vitu zingine nyingi sana tunaweza panda. Ile inaweza tushikilia sisi wakulima wetu wa Nyandarua. Lazima tujue ni chakula gani ingine tunaweza panda ndio itushikilie wakati wa kiangazi. Na hata cash crops zetu, lazima sasa tuanze kufufua hizi cash crops zetu. Tuna kitu tunaita pyrethrum. Lazima tuanze kupanda pyrethrum, tuanze kupanda ngano, tuanze kupanda cash crops ndio tukikosa mvua hapa hii ingine itatushikilia. There was a time tulikuwa na water pans, but unfortunately hizi water pans tukishimba wakati wa kiangazi zote zina dry. Kwa hivyo wakati huu wa mvua naomba watu tuanze water harvesting. Tuko na mabati kwetu nyumbani, lazima tuweke hizi gutters to harvest water. Lazima tuinvest na matanks so that at least hata maji ya kukunywa tutakuwa nayo. Another super sato mawarro mekae ndiye cheno minongo nitu mdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma tire no kako. Kalma sana kumugazwa mkando. Koma vitu na nirea. Ngani Ramogi nyarnya kachi. Ngani kolo smita. Etum dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV.
Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion $490. Copia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e Copia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Copia maisha rahisi. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini zake ajabu. The mom ni nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyomok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi.